kaka teru taon jowadwa tadhi auso tadhi adiya ema puonjogo nyathina nyaka dakika mogik jowadwa ka koro gik monego nyathini konya to koro nyathi ringo weya yawa. Familia moro e gweng' ma Kopiyo, Homa Bay County ywago wuodgi ma en obila manyo jomaundo chielo gi magina monego karito container mar penj. Kama unajua uko na bunduki ambayo ni haramu, tafadhali isalimishe kwa kituo ambacho kiko karibu. Komishona mar Nyanza ogolo siem ne jogo mani kod bunde ataro ma chik e tong' ma Nyanza gi pinje mamoko. Arwaki ni machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng'. Wachako gi weche maduoko geno. Eni gikone to koro jopuonj mbalariany ochungo ng'anyo mosebedo kadhi nyime pacho ka kuom ndalo 48. Ng'anyo ma bende osekelo rochruok e mbalariany mag piny owacho. Okang' ma chungo ng'anyo chopie bang' winjruok bende kind riwruog jopuonj ma mbalariany UASU kod piny owacho, ka piny owacho koro yie ma chulo jopuonj go siling bilion 7.9 e kidienje ariyo. Tend riwruog jopuonj mbalariany okwayo jokanyo magi mondo mi koro dogi e tich, okang' ma koro dhi reso jopuonjre ma chunygi osebedo ka dang'ni nyaka ne ng'anyo no chakre ndalo 48 mokalo. It has taken long, but on behalf of the IPUCCF, particularly the Vice Chancellors and everybody else that has been involved in this, and on behalf of all my colleagues, Vice Chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end. That was our special prayer to Parliament just yesterday, and today we have signed a return to work formula. We want to assure our partners that IPUCCF will work towards improving industrial harmony and ensuring that what we agree is implemented going forward. We are really happy on behalf of the chairs of the councils for the milestone that we have accomplished today. We are very much going to implement to the letter of the return to work formula and assure you, the public, that all universities are prepared to open from Monday to resume studies. We can sign. Jatend migao masomo Julius Ogamba ogolo siem mager ne jopuonj duto nyaka mago marito centers mag piny ni ng'ata mibiro yudi ka ketho gi ketho mar kwalo penj biro gol e listi ma jopuonj kendo kaune ondamo mar chik. Ma timore e kinde ma ji 5 omaki e kaunti ma Nairobi kitudogi kod wuondruok ni gin jopuonjre kendo ne gidwa mondo mi gitim penj maduong' mar KCSE madhi nyime pacho ka. Ogamba oloso Dagoreti e kinde manotelo ne yawo obok mag penj e odiechieng' mar 3 mar penj mar KCSE. It is regrettable that a few individuals have attempted to engage in examination malpractice despite repeated warnings. The government has already taken firm action against those involved, and these measures should serve as a strong deterrent to anyone contemplating to undertake similar misconduct. For instance, there are situations in Nairobi and other parts of the country where 5 or so people were arrested impersonating as the students. When we've indicated very clearly that this year's examination scripts are individualized in the sense that there is an actual photo of the student on the script. So when you send somebody else to try and do the exam on behalf of the child, in fact it is foolishness because it is automatic that they will not be the same people, so they'll be arrested. Gavana ma Migori Ochila Yako kone jotend ODM mondo were kod nyiso dwaro mamoko manyien kuom jatend piny William Ruto mopogore kod mane giwinjore Raila Odinga. Lo mane wuoye kinde mane gichiwo ler kotenore kod nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga mibago e kaunti ma Migori odiechieng' ma kiny alap ma Sony Green Stadium ma Wendo owacho ni tend ODM onego ket maino e tego duond burano. Dwe mar 11 higani wabro bedo gi thuolo makende kaka jo Migori County ma wabro timo lemo kendo rapar mar jatendwa manyocho wewa Raila Odinga. Watimo kamano nikech
jogo duto mang'eny e Migori County ne ok oyudo kinde mondo wachop Nyayo Stadium kama ne olemne, mondo wachop Kasarani kama none ringre, mondo wachop Kisumo ei stadium ma Kisumo kama ne one ringre, kata chopo e iko mare ei Bondo Kang'o ka Jaramogi. Familia moro e gweng' ma Kopiyo Kothidha sublocation e kar chung' od bura ma Homa Bay Town ywago wuodgi ma en apisa mar obila manyo joma undu ochielo gi magina monego karito container mar penje kaunti ma Turkana. Kaka lipota mar Homa Bay Ali Abich lero, obila ne joma undugo mayo bunde mare kendo nyogi tiyo gode nege kaito giringo gi bunde no. Kuyo kod leto koko gweng' ma Kopiyo e sub location ma Kothidha ka chung' bura ma Homa Bay Town bang' nek mar apisa mar obila Crispin Oumadeya mane jonjore ochilo gi magina mowito ngimane e kinde mane orito container mar penj e laro mar apis jalup komisona ma Turkana East e boma ma Lokori odiochieng' manyoro ma ochiwo lal kod bunde mane en go ma bende ma jonjore go ne otiyogo e nek mare. En nek ma pod okelo buok maduong' e kind familia mar obila no kaachiel kod jogweng' ma Kopiyo mangima ka min mare Angelina Chieng' ywak ni nek mar wuode no tieko familia mare kaluwore ni en mane en taya mar familia no. Athina ni noweya kodgi mabor. Ne ok anyal ng'eyo jowadwa ni gimoro ne nyalo timore e dalana ka. Mine ne nyiera nyaka jodongo ne nyiera. Osikie mana kunye wi got. Ating'o maka katero taon jowadwa. Tadhi auso tadiya. Ema puonjogo nyathina nyaka dakika mogik jowadwa. Ka koro gik bunego nyathini konya. To koro nyathi ringo weya yawa. Bende ywak kaka ne ochandore kod wuode no bang' tho mar wuon pargi kendo wuode no mosebiro ka jolo familia no ka min od obila no Vera Mondi bende ne kod let bang' nek mar wuon pargi ma gisedago mana higni 3 kende. Nyithi wuoda maduong' nyathine mane puonjo yawa. Nyithindo leo na pacho. Jowadwa sirikal konya uru. Onge kaka danga nyal. Be uneno kaka chalo hati. Aol yawa. Konya uru. Kitu yenye naomba tu serikali atusaidie tu afikishe bodi huku karibu na nyumbani. Mali sisi kama familia tunaweza fika. Alafu huyu mwenye amekufa ndiye alikuwa kama breadwinner wa familia. So tunaomba tu serikali atusaidie tu. Familia mar obila no kaachiel kod jogweng' kwayo sirikal mondo oyie okonygi e yudo ratiro mar wuodgi no kod chung' kodgi e chenro mamoko bang' ka jonjore ne onege kod bunde mar sirikal mane gimaye kinde mane odhi nyime girito container mar penj. Nyathi monindo ni ma wuod owadwa. To nyathini ema nyocha omako dala waka. Make koro nindo kama to wakia ni wadwa chako koa kanye. Nyathino weyo nyako ka ma pod wendo gi nyathi mathin. Joma responsible manyalo konyo ba wach liendni mondo wanwang' ratiro mar nyathi monegi ka guok manodhi kwalo kamoro ni. Nyathi yuora mothoni joka ma sirikal wuog oko konywa. Nyathi yuora ne mane gimoro amora dala ka. Mano kawo nyaka nyathina ni notere tich. To nyathi ka notere tich to nochungi. To nyathi no siko mana gi wadgi kata koduogo. To siko mana gi wadgi e lwete kodhigo kuma nochunge wadgi. Lit no we kuyo maduong' e dala mar Kotegeka and the entire family mar Jokokayo. Moloyo ne Homa Bay County nyaka Kenya as a nation nikech no serve the country. En kuyo maduong' sawa. Kwayowa maduong' kaka jo familia ni sirikal owuog oko mondo wang'e ratich omera wayudie ratichwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mosainyane familia no kuom mano motimore. Ka wadhi nyime en familia mar mosenindo Michael Okoth ma en achiel kuom jogo manowito ngimagi e kinde alam ne ringre Prime Minister machon Raila Odinga. Okwayo jopiny kod jotelo mane osingo konyogi e ik mar wuodgi mondo mi ochop singo. Patrick Okumu ma en owadgi mosenindo Michael owacho ni familia margi yudo pek e tayo chenro mag choko omenda manyalo konyogi tero ringre wuodgi dala.
Ringre Michael Okoth majegni 23 osebede kar kano ringre ma City Mortuary kuom thuolo mar wige 2 ka familia no ywak ni gionge kod nyalo kata kama ginyalo goyo lwetgi, kendo joma nosingo konyogi koting'o gavana machon ma Nairobi Mike Sonko mondo mi kik ring-gi. Babu, ile siku tulimpata, kuna watu walijitokeza watatusaidia kwa hiyo matanga, kwa hiyo mziba. Bwana Mike Sonko nashukuru sana, kuja akasimamia postmortem pale akiongea kwenye media. Watu wote wa Kenya wote waliona, akatuahidi kwamba atasimama na sisi. Tukijaribu kusanya matanga, watu wanaona kuna viale viongozi walishachukua hii matanga. MP wa Kibera Bwana Peter Orero, nakushukuru sana sababu ulichukua hii maneno ukasema hata kama watoto wanafanya mtihani ukutoe gari ifikishe mwili nyumbani. Gari ulitoa mheshimiwa, na kuomba hiyo gari utuwekee mafuta. Wale walitoa promises yao watasaidia huyo matanga ya huyo kijana. Hatujafika kiwango ya kufanya hiyo matanga ifike nyumbani. Sasa nilikuwa naomba popote muko, tafadhali mtoe ile kitu mko nayo tusaidie kijana. We need your support and we are saying thank you for if you have already contributed and if you have already pledged and you have not released your pledge, kindly please just release, because it has been a difficult moment to us as a family. Commissioner Magwenge Manyanza Flora Morowa ogolo siem ne jogo manigi bunde ma ok opuodhi alworano. Koloso e gwenge ma Kegonga, Morowa nowacho ni sirikal timo duto mar neno ni onge nek mawuok e bunde ma jopiny tiyogo aoyaye. Ni jambo la kusikitisha kwamba kuna bunduki ambazo zimekuwa zikitembea hapa na kutishia watu. Very sad. Lakini vile ambavyo mumeahidiwa na county commissioner, tumeongea na hata leo tumefanya mkutano kwa ofisi yake asubuhi, na tumekubaliana ya kwamba hizo bunduki zote lazima, na ninarudia, lazima tuzikusanye. Hakuna raia ambaye anakubaliwa kubeba bunduki bila kibali. Na ninataka kusema hapa kwamba kama unajua uko na bunduki haramu, kama unajua uko na bunduki ambayo ni haramu, tafadhali isalimishe kwa kituo ambacho kiko karibu. Ni wakazi wa Kuria East. Na huyu assistant chief alikuwa akifanya kazi Kuria East. Sasa yeye hii familia inamlilia. Nampigia masimu sio mara moja sio mara mbili, ikiuliza vyombo vya usalama, vyombo vya uchunguzi, vyombo vya CID vimefika wapi na wapi washukiwa ambao wameshikwa ili kuleta haki katika familia hii. Nilipoteza mtoto wangu tarehe 10 mwezi wa 8. Na kwa uchungu mtoto wangu alipiwa marisasi 8 na serikali haijachukua chukumu mpaka saa hizi. Enyewe mwanangu aliuawa kwa marisasi, kupigwa marisasi. Na mpaka sasa hivi serikali haijachukua hatua ya kushika hiyo bunduki ama kupata hiyo bunduki iliyomuua mtoto wangu. Ila nadai haki ya mtoto wangu.